Ramogi tarik 10 dwe mar 10 higa mar 2024 odiochieng' mar aluora. Be ipidho yien odiochieng' ma kawuono? Mane penjo ma apenjo gi lak sechegi ni kech odiochieng' ma kawuono wene weche mag rito aluora ma pacho kae ndi, kendo chenro mag pidho yien ne otim e gwenge mopogore opogore. Poni ok ipidho yien, in jalno maduoko chien e weche mag bedo kod yiende moromo e pacho kae ndi. Mano bende loso kwan bunge madwarore e piny mangima. Machiegni wantiere kod mathoth moikone chenro mar ang'ichwelo magi weche ma omiyo pek. In another 18 months, Nairobi River should be a river, not a sewage. We have put on notice the polluters of Nairobi River. Apisas mag piny owacho notelo ne jo Kenya e nyasi ma Mazingira Day e gwenge mopogore opogore kawuono. It is time to prioritize mental health in the workplace, and this reflects the pivotal role of workplaces in shaping the mental health of the population. Weg tije ojiw mondo bede opara manyime rito ngima ma jotijegi e kinde midhialo odiochieng' bedo makare e obwongo. Konge bache gutieno go e ubakni gimonde ugutieno emo mi neno ka mon chami kinde gi mpango wakando mang'eny. Jodak ma Mombasa obago nyasi marito kido kod timbe joluo mane ni timbego ok olal kata ne joma odak oko. Yakoro regioni bedo godiochieng' makare ne jogo mane yueyo kendo kononje kuno mopogore opogore mago mag tich. Leo matudo ponari 3 nono achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. An bedo achiel kachiel kokalo Facebook page mar Amaro Chieng' Emmanuel wago kodi mbaka bed kodwe chakruok nyaka giko. Jaloko marwa en Wilson Ochuka. Jo Kenya jiwo mondo med pidho yiende kaka yor konyo kedo kod lokruok ma chal ma kor lwasi. Migawo mar aluora Aden Duale wacho ni jo Kenya osepidho yien milion 481 higani kochakore dwe mar 1 nyaka sani. Duale bende ochiwo siem ne kembe ma bende wito pimo chido e aora ma Nairobi, kendo piny owacho nitiere kod chenro ma yuero kendo keto ler e aoche duto ma pacho ka. Joiso Duor nigi ler mathoth. E kinde yango odiochieng' aluora kata Mazingira Day mokwongo e pachoka, jatend migawo mar aluora Aden Duale obedo ng'ala manyime mar neno ni aluora oket maler kinde duto, kendo jo Kenya opidho yiende kaka yor konyo e kedo gi lokruok chal mar kor lwasi. Duale oyango ni jo Kenya osepidho yiende milion 481 higani e bwo chenro mar sirikal mar neno ni yiende bilion 15 opidhi kachop higa mar 2032. Kila mwaka tuna jukumu kama serikali, kama nchi, kama wananchi kupanda 1.5 billion trees. Kwa mwaka huu we have grown, not even planting, we have grown 481 million trees. Bende ojiwo jo Kenya mondo opidh yiende mag olemo maginyalo uso kendo nyalo kelo negi yuto mapile ka pile. 30% of the trees, the seeds that we are going to grow ni za fruit trees, ili katika vijiji zetu watu wetu wapewe nafasi ya kupanda matunda, ili pia itusaidie kupunguza umaskini katika nchi yetu. Koloso Aboretam e kinde mano yuoro mar rango kaka chenro mar yuero aora ma Nairobi dhi nyime, jatend migawo no owacho ni sirikal nigi chenro maber mar ndike tich rowere mabiro konyo e yuero aora ma Nairobi. We want to engage over 20,000 young people solely to clean Nairobi River. Dualo yango ni e thuolo mar dweche 18 mabiro, aora ma Nairobi biro bedo maler ka bende ochiwo siem mager ne kembe masiko ka olo pimo chido e aora Nairobi. In another 18 months, Nairobi River should be a river, not a sewage. We have put on notice the polluters of Nairobi River. Industries, factories, slaughterhouses, Nairobi Water and Sewer Company, Ardhi Water and Sewer Company, those who dump, who collect garbage. Kaka yorno mar neno ni aluora obedo maler kochakore e udi kama ji odake, jatend migawo no mar aluora
owacho ni juma manyien obiro goyo chapa chik mabiro yango kaka ibiro bed ka ipogo taka mawuok e udi e bwo chenro mar neno ni taka opogi maber kendo alwora oriti. Bende owacho ni jochok taka e kor gwenge kama ji odake mopuodhi kod 10 kaunti ma Nairobi nyaka koro bi yangi kuonde magisebede ka giwite taka. Next week I'm going to gazette the color coding of the garbage that you are found in your houses. Every homestead must have, every facility must have different garbage bins for different waste, whether it's organic, dry, or wet. And we are going to have, NEMA has a responsibility to trace the waste, the garbage, from our homes, from our industries, to the dumping site. We are going to put to question those garbage collecting companies who are procured by Nairobi City County, and Governor Sakaja is on board. Duale ojiwo jo Kenya duto mondo nywak lwedo e keto alwora obed maler kod pidho yiende ni mar mano e manyalo konyo e tieko midhiero mikelo kod lokruok chal mar kor lwasi. And I really want to urge all our citizens, irrespective of their status, because of climate change, to make sure that we take a deliberate effort to clean our rivers, to get involved in solid waste management, to plant as many trees as possible. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Piny Kenya oriwore kauno gi piny mangima e hingo odiochieng' bero ngima mar obwongo kod kedo gi dang'ni mag paro. Migawo mar thieth kotene kod jatend migawo Deborah Baraza yango ni gichako chenro mar kedo gi dang'ni mar paro e kuonde tije. Nyasi manobagi kaunti ma Nairobi giwacho ni weg tije mondo rit ngima jogo ma gindiko kaluwore kod thor wach ma kawuono ma en bero ngima makare mar obwongo e kuonde tich ma pacho ka. Cleophas Oloch nigi ler. Piny Kenya oriwore gi piny mangima e dhalo odiochieng' dang'ni mar paro. Thor wach odiochieng' ma kawuono en bero ngima makare mar obwongo e kuonde tich ma pacho ka. E nyasi mane oyuore gi jatend migawo mar thieth Deborah Baraza e osuptal man Mathare, kaunti ma Nairobi. The theme for this year, it is time to prioritize mental health in the workplace. And this reflects the pivotal role of workplaces in shaping the mental health of the population as a public health and development concern. Migawo mar thieth oyango ni kuonde tich onego los lwasi makare mag tich ne jotijegi mondo duok piny dang'ni mar paro e apise ma pacho ka. The Task Force on Mental Health 2020 in Kenya underscored the critical role of workforce factors in contributing to mental health challenges among the Kenyan population. This highlights the urgent need for workplace to prioritize mental health, in the workplace and create supportive environment for their employees. Oganda jo Kenya kod jotije mopogore opogore mane ochopo e nyasino ne onyiso sigandgi malit kendo makelo geno kotenore kod kedo gi dang'ni mar paro. Moko kuomgi ne oseparo kata kawo ngimagi giwegi. As someone who always used to see darkness and thought that taking my own life was the only way out, I'm so proud to stand before you today, encouraging you to consider owning your mental illness instead of it owning you. I could get relapse, and when this happened, I would be laid off on grounds of mental illness. This made me devastated, isolated, and made me hopeless. Oftentimes, I would develop suicidal ideations, which I struggled to control. Jatend migawo mar thieth olero ni tuo mar dang'ni mar paro kelo lal e uchumi ma pacho kae, kendo okawo thuolono mar nyiso pek monego mi tuono. It equally affects the socio-economic growth in Kenya, with a loss of almost 0.6% of GDP, as was seen in 2020. Migawo mar thieth oyango kawuono bende chenro mabiro tayo kaka irito ngima maber mar obwongo mag jotije ma pacho kae e kuondegi mag tich. The Ministry of Health has developed the country's first
national guidelines on workplace mental wellness. And these guidelines emphasize a collaborative approach to creating a health work environment with clear roles of all stakeholders. E giko mar chenro kawuono, jatend migawo mar thieth Deborah Barasa onyiso weg tije mondo rit ngima makare mag jogo magindiko. Let us commit to breaking down barriers, fostering empathy, and building a society that values and supports the mental well-being of all. Cleophas Aluoch, Ramogi TV, Nairobi. Minod jatend piny Kenya Raila Ruto ne otelo ne chenro ma chiwo mich ne jopuonjre mosebedo ka rito alwora e mich mong'ere ka First Lady Mazingira Awards kata FLAMA. Mana kaka ripota mar Millicent Odhiambo lero, mich ma kamago gin mag hingo jopuonjre mosetiyo kod riekni makende konyo kedo kod midhiero mikelo kod lokruok chal ma kor lwasi e alwora. Minod jatend piny Kenya Rachel Ruto ne otelo ber nywako jopuonjre e lwenj kedo mar rito alwora. The winners we will be awarding today are confirmation that if we give children a chance, we will get better results for our community and nation. The creative expression of learners that will be displayed today is thought-provoking and gives us fresh perspectives. Rachel ne oyango ni en kod chenro mar biro medo kwan skunde kod jopuonjre ma biro medo piem e laro mich mag First Lady Mazingira Awards FLAMA mondo wach rito alwora omed nywak ne lwedo motegno kaka owinjore. Wach mane osir gi jagoro mongirore e migawo mar somo Belio Kipsang ma okoni chenro mag FLAMA Awards koro ibiro rwaki e kalenda mar somo pachoka. In this first year, the awards attracted participation from over 1,000 schools across Kenya. Going ahead, we want to exponentially grow the number of schools and learners engaged. We are very happy that you chose our young ones to be the bearers of this very important activity that you are carrying on our behalf on issues environment. I would want to assure you that this activity of Mazingira Award will be aligned to our calendar of events in the education sector, so that annually, like our children come to State House during the Drama Festival State Concert, our children will be coming to State House on Mazingira Award. Ewi mano Recho olero ni sani nyaka koro mi pek wach kedo gi midhiero mar lokruok futo chal mar kor lwasi kaluwore ni jopuonjre ema thoro yudo hinyruok ahinya e ngimagi. Wach mane osiri kod jagoro mongirore e bad migawo mar weche kar jot ker Aurelia Rono. In 2022, when Kenya faced its worst drought in 40 years, it was our children who suffered the most. As families struggled to find food and water, some schools were forced to close, and some of you had to drop out of school to help your families survive. This is why we must see climate change not just as an environmental issue, but as a crisis that directly threatens our children's present and future. This is the reason why children must be central in our climate action. I want to call all of us, including our learners and everyone, that we embrace and implement the climate change adaptation and mitigation measures so that we achieve a cleaner, a greener, and a sustainable future. Mino jatend piny Kenya koro singo mar biro ywayo jopuonjre kaachiel kod mine mondo konye pidho yiende milion 500 kaka yorno mar siro lek ma jatend piny Kenya William Ruto mar neno ni opidh yiende bilion 15 chopi 2032 mondo omed atamalo mar Kenya bedo mamajan gi atamalo 30. Millicent Odhiambo, Ramogi TV. Pensike mapachoka mar higa mag 2010 ne omiyo apisas madito mag piny owacho kaka jatend piny jalupne kod ogaye ma jotend migepe mich mamit kamor kich bang' dhi e rutaya. Kata kamano jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyalo rembilo olemo makamago ponono ni od bura mar Senate othiche oko juma manyien. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa ber kod chudo ma imiyo jalup jatend piny ma odhi e rutaya. Wach maduong' ma ochomo jalup jatend piny Rigathi Gachagua
en sero senators 23 mar mondo obi orese chieng' tich ang'wen juma manyien kuom goyo ombulu mar kwedo paro mar gole e apisi. Poni senators 45 ogoyo ombulu mar siro paro mar gole e apis okoyangore ka Gachagua biro dhi nyime kod yudo ber kod chudo mag aheri ma imiyo jalup jatend piny ma odhi e rutaya. Kaponi ogole e tich moko resign to mano en ni ogole office. Koro benefits ma onyalo yudo ka ma ng'at manotiyo botieko tich e yo makare cha inyalo mae nikech en ok wach no retire, en wacho no ogole e office. Kata kani chik ok oler ahinya, chik ok ogolo maber ni ng'ama obedo impeached, ng'ama ogol gi chik ok onego bed ni yudo benefits mage. Kaluwore kod chik matayo chudo mag aheri ne apisas madito mag sirikal, jalup jatend piny ma odhi e rutaya onego yud chudo mar aheri mar dwe ka dwe maromo 80% mar osara mare mogik. Jalup jatend piny ma odhi e rutaya bende imiyo chudo mar omenda ma kore lach mar goyo ne oriti maromo osara mare mar higa achiel kuom thuolo mane obet e apis. Kopogore gi mano, jalup jatend piny ma odhi e rutaya yudo chudo mar omenda mar rito geche mage marom kod 15% mar jalup jatend piny matiyo. Okil Kamalo Kawilis Otieno yango ni Gachagua nyalo yudo ber makamago poni obiro gwe tao thuolo machuok motelo ne senators goyo ombulu ewi paro mar thiche oko. To kapo no wacho no gwe tao kende no wuon, to mano en ni owe bete apis nikech no gwe tao. Koro wach mar gwe tao ni to nyiso ni ok ni ogoli office, ine mani wuok kendi. Koro benefits ma magika ma chik wacho ka mago be koro nyaka mi nikech mano nyiso ni nisetiyo ne jopiny bani we tich. Koro kuom ndalo mane tiyo ne jopiny ka onego bed ni mi benefits magi ka ng'ama ne tiyo ne sirikal. Ber mamoko ma jalup jatend piny ma odhi e rutaya yudo gin geche 2 kido mag saloon car matiyo kod mauta mako ohingo 2,000cc, geche manyaka wil dichiel e bwo higni 4. Ber machielo en gari achiel kido mar 4-wheel drive matiyo kod mauta mar 3,000cc, gari manyaka wil dichiel e bwo higni 4 kaachiel kod okuma mar thieth e pacho kae kod pinje ma oko mare kod mar min ode. To ng'ato bro wacho ni chan mar chike ni kogoli office nikech timo koso kendo chik no ok nyal yieni mondo iyud ber mag benefits magi. Chik wacho ni onego bed ni tuoni benefits magi nikech gol mano goli godo no ne en kum, to ng'ama kum ok mi sweet. Kikumi nyaka mai gimoro, nyaka iwinjere moro, koro goli kata koro benefits magi gi bende ok nyal miyi. E kidieny mar adek mar mich mag apisas madito mag sirikal ma odhi e rutaya, jalup jatend piny ma odhi e rutaya imiyo derepe 2, jating' ndai 1 kod jago kwan 1. Mopogore gi mago, bende odhi yudo jagoro 1, jotich 2 mag ot kaachiel kod jotich 2 madongo. Mopogore gi mago, jogo osuru bende dhi miyo jotedo 2, joywecho 2 kod jotich 2 mag dala. Weche mage mag wuoth bende sirikal dhi ng'iyo kuom miye kod min ode obok mag wuoth moyiedhi mar dhi e pinje maoko kanyakla kod apis 1 gi mwandu mag apis. Osuru mag jopiny dhi neno ni geche magi adek orit e yo maber kuom keto tenge omenda maromo 15% mar osara mar jalup jatend piny matiyo. Okil Kamalo Kawilis Otieno wacho ni kata odoko ni Gachagua ni kod bura motegno mar kwedo gol mare e apisi, en kod luoro ni doho nyalo bolore tenge kendo wito oko burano ewi weche mag siasa. Aneno ni Gachagua nigi kes maber kapo nodhi e doho, to lakini ok abi keto geno na e doho nikech gima timore ni ok en wach mar sheria, en wach mar siasa. To doho bende nyalo wacho ni ok gitimo gima jongere wacho ni judicial avoidance kata restraint. Mado en principle mado wacho ga ni ka gimoro en siasa ahinya ok onego bed madonje, ok en tijo kaka doho pango jo siasa ako onego bed ni gitiyo gin giwegi. Willis bende onyiero paro moko ni chenro mar golo Gachagua e apisi dhi mede mbi mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro, ka owacho ni Gachagua onge kod oteku mag siasa oko mar gwenge mag masawa. Aneno mano lek, mano gima ok nyalre. Dine bed ni Gachagua nigi mbi ma jomoko parono ni ene ma jo masawa winje to ene ma Gen Z winje, impeachment doko timre kata kae. De ji owuok kar rombgi kaka ji ne wuok gacha. Jerry Gor sani gi polise e pap kae. Igeni sami do golo deputy president kata president telo. Ok en wach mayot.
Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzi wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Imefika na najua unapanga kufanya shopping. Acha nikuibie siri sasa. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Mpenzi package na inatoka Quickmart. 500 ml na Rumoro milk 104 down to 88 shillings. Quick Choice sugar 2 kgs 259 down to 239. Golden Fry cooking oil 3 liters 1050 down to 799. Soko maize meal flour 2 kgs mbili 268 down to 238. Ajab home baking flour 2 kgs 172 down to 159. Salt 1 kg 42 down to 39. Sunrise basmati rice 2 kgs 767 down to 636. Baraka chai 500 grams 245 down to 175. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2,416 shillings, meaning utasave 541 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. Nyakiket bugegi mag ohala in order. Nikech ing'e na awaro pesa machalo kama, tauso kama, tudong kama, tachulo jotich kama, to rent be en kama. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Oganda jo Kenya ne wuok oko mar hingo odiochieng' mar alwora mong'ere kaka Mazingira Day odiochieng' ma kawuono. Moko kuom chenro mag rito alwora mane apisas mag piny owacho kod jo Kenya moko timo e odiochieng' gin ma oting'o pidho yien kaachiel kod keto ler e bombe. Oganda ojiwo mondo opidh yiende mar jiwo alwora. Juma miyowa mathoth. Odiochieng' ni mar alwora ma bende ong'ere kaka Mazingira Day ne ohingo yore mopogore opogore e pacho kae. E gwenge mag Kaluo, apisas mag piny owacho, rego moko mago mag piny owacho, kaachiel kod oganda ne owuok oko kendo ne otimo chenro mopogore opogore ma oting'o pidho yiende kaachiel kod yweyo bombe ka gihingo odiochieng'ni. Jatend migaono mar jotich Justin Muturi mane otelo ne chenrogo mag pidho yiende e gwego mag Maseno e kaunti ma Kisumu e odiochieng'ni mar Mazingira Day ne ojiwo oganda mondo koro ket maino e wechego mag pidho yiende ma bende achiel kuom yorego ma bende koro piny owacho koro tiyo godo e rito alwora kaachiel kod kedo kod midhiero ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi. I'm quite impressed by the fact that the ones we are with are the students in Form 1. It means that we are inculcating the right culture in our young people, the culture of protecting and preserving and conserving our environment. Muturi mane oten ko jagoro maduong' e migaono Amos Gathecha ne ojiwo oganda jo Kenya mondo obedie okang' manyime mar rito alwora. Let us heed the call of preserving and conserving our environment. As a ministry, we are doing very well, I would say, because 37 million is not a main thing. And we are leveraging on the strength of the NYS, which has the seedlings and which has the personnel to assist us to carry out this exercise. To e county ma Migori apisas go mag piny owacho mamalo ka otelnegi kod commissioner mar county ma Migori Mutula Kisilu kaachiel kod apisas go mag piny owacho mar county ma Migori kane otelnegi
kod jatend migawo no mar alwora Julius Awuor Nyerere ne obedo kod chenro mar yubo ma Migori ka gihingo odiochiengni mar alwora. Sio lazima uwe na pesa ndio mazingira uyaweke vizuri. Kukiamka kusafisha mahali unafanyia kazi, kuhakikisha hiyo taka umetupa mahali pazuri, sio kuacha tu kwamba watu ya kaunti watakuja kutoa. Jo mago ala okrit ler gi maber. Konwade munyiso gi kwa tiyo no chopne ji te ni chirni mane Migori kate nyaka bed maler. Apisas bende ne otiyo kod thuolono mar puonjo oganda ber mar rito alwora. Kamishona ma Migori Mutua Kisilu ne ochiwo siem ne jogo eko makoro ketho alwora. Kupitia mutajenzi shirika letu la NEMA likifanya pamoja na municipal board wameweza kuprosecute watu na tunaona kama kuna mabadiliko ya tabia sasa. Lakini pia wananchi, maana mko pale, mkiona kitu kama hicho tafadhali give us a shout, piga kelele. Wach makama eneo siko jatend migawo no mar alwora e kaunti ma Migori Julius Awuor Nyerere bane okono oganda mondo koro sir piny owacho eketo ler ka achiel kod rito alwora. An gi skips miketo gi every area ma kisechoko tidhi kete iye kanyo. To wamedo kwayo oganda wa ni kidhi neno kama skip nitie ka in gi waste kete skip mokedni no mondo ler mar area bed maber. Jo watemo kendo watudore nyaka gi jo municipal mondo wa make sure ni kuonde mwadakie ler. E kaunti ma Siaya, apisas go mag piny owacho kod oganda ne owuok oko mar pidho yiende e kinde nyasino mar hingo odiochieng' mar rito alwora ma ong'ere kaka Mazingira Day. Apisas go mag piny owacho ka otelnegi kod kamishna ma Siaya Norbert Komora ne owach ni kwan mag bunge kata yiende pod nitie piny e kaunti ma Siaya. It is slightly even less than 1%, which we are supposed to observe. And it is very simple. The population of around 1.2 million within Siaya County, kila mmoja wetu anatakikana apande tu miti 10 tu. Kitu tungependa kuhimiza wananchi, it is their responsibility to conserve and protect the environment. Komora ni owacho ni kaunti ma Siaya geto pidho yiende maro milion 140 ka oromo higa mar 2032. George Juma, Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo oganda wa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Jiomoshe na Shabiki Aviator, shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Kocha mar Harambee Stars Ngin Firato oko jotugo abich e listi ma jotugo manowuok e pacho ka kochomo Cameroon motelo ne tuke mag laro thuolo ne AFCON higa mag 2025 tugo e kindgi kod Cameroon biro bago odiochieng' makiny e lap ma Omnisport. Jatugo madiere mar Tusker David Doyo Ostino Odhiambo mar Gor Mahia mane oyudo hinyruok e kinde orako Boniface Mushiri ma Ulinzi kod Sydney Lokale mar AFC noweyo oko. Kenya gie sani namba 1 gi points 4 girakore kod Cameroon ma bende nigi points 4 e tugo migeno ni dhi mako mach. To represent the country once again.
And of course, we each and every time the call-ups come, we want to be there to help the team. But unfortunately, the last 2 fixtures I couldn't make it because of an injury. But gladly now the progress is quite good, and I'm back in action. So it feels good to be back. Forward to hopefully playing a big part in the team and helping the team to get results. I feel like in these games it comes down to whether we blend with each other, and it comes down to a team, as it's a team sport, and I feel like the group is very together and it's a good environment. Ramogi kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko e chenro mar Angichuelo kik e wuog kanyo nikech nitiere report mabendo yiedhi mawuok e kaunti ma Bay mibiro bedo kiyudo tok weche gi manyien. Nyingo Chieng Emmanuel orom sadek mar tine chenro mar Oimore jaloko mar Nen Wilson Ochuka. Ne an kodu gi singo. Nwawacho ni genowa nyithindo som kama ler ni mano genowa. Sani ok en sa wuoyo malach. Sani en sa chopo singo. Tim manyithindo matindo masomo e klase mag nasari chal ni ochopo kare. Gavana marwa Gladys Wanga nondiko man gi ndhadho. Abiro godndonyo ka achiel gi timwa ni te kwabiro chopo singo mane wawacho ni nyithindo osom kama ber. Chenro mar Ondoa Kaunda Classrooms ema koro ochopo kare singoni. En chenro ma oseketo nyithindwa koro somo e klase mabecho kendo manyilni ma opogore gi mabede Kaunda kod dierode mag lo mayande gisomega. Chenro ni endi nochakore bang' ka jopiny nosechuoyo kogi kendo puodho kuonde ma igerogie tok sumruok paro mar arieya. Lengo mar chenro ni endi ne en gima oyangore. Kane wabiro 2022 noyudo ni classrooms mane osegere higni 10 ne gin classrooms 20. Skunde to wan go 800. Kenene ne wang'iyo mwaneno ni nyaka wayud program mwanyalo timo go classrooms gi eyo mapiyo. Klase go te ni otasni kargi 160. Chenro ni endi ne ok en mana mar gedo, ne en bende chenro mar keto teko koda mwandu e lwet jopiny manie kor gwenge. Jopiny ema noyiero jogedo kendo gin giwegi ema ne ochiwore bedo jogedo goendo. Klas ka klas noger gi funde kod jolwedo mawuok e kor gwenge ma skunde goendo yudore. Fundi, local. Materials, local. Kanitiere ng'ama nigi hardware moro ka machiegni mar nyalo kelo manigi simiti ema mondo kaw simiti kuome to kel go ndonyo. Kuri yudo ni Ondoa Kaunda konyowa ni onge pending. Ondoa Kaunda konyowa ni fundi ma jagweng' ema gedo. Joma gedo kijende magweng', mine magweng' ema sombo pi kanyo. Ochak geri udi mag classes manigero county. Noyudo kane kidi bet norumo. Koro en erokamano maduong' ahinya ne county mangima kuom ne paro mondo mikelwa tijni e kware ka mondo wayude kaka wanyalo yudo konyruok gi weche mathoth manyalo chando. My name is Daniel Ogenga, the head of Governor Service Delivery Unit Monitoring and Evaluation. Our bureau kaendi mondo wa monitor kaka tiji mbele, and so far this team has done a very good job. They have used their resources well, and again they are the first team to finish these projects in a record 2 weeks' time. Gimane piny
owacho mar kaunti ma Homa Bay otimo en mana goro ranyisi kaka klese goendo oningo ger koda pesa mar gedo mane en $1,000,000 kuom klas ka klas. Wuodhni kata kamano okoyude mayot kaka ne wanyalo paro. Sikunde moko ne ni kuonde maboyo nyowuoyo, to kata kamano bor piny makamano ema ne omedo jiwo piny owacho mar Mikai Gladys Wanga chopo kuondego mondo oti ne jopiny kaka dwarore. Olemo mag tich matek ni endi osechako nenore. Kona ka kona mar kaunti nigi klese maleny, madongo kendo motegno. En pogruok maduong' ahinya gima bede somo sani yom nyowuoyo, kendo sani nyithindwa nyalo somo kuonde magin be gimorgo kendo mamiyo gi nyadhi. Sani koro wachak warita mondo wayud pesa manyien, wachak wamed gedo. Koro aparo ni en chenro moluwore gi ahadi mane wachiwo. Singo e kindwa gi jo Homa Bay wachopo singo, to kendo wapod wabro medo chopo singo. Koro mama wanga Nyasaye otelo imiyo wa madebe miche ni ka wagolo wadong' ni koro wane permanent house midwa go duster ma nyithindo kabire to nyithindo neno most of them adala mapok ne gineno kata tiles to ma puonjruok gineno ni kare nitiere kamoro ma ka nitiere gimimis dala kiduogo skul e yo. Nyithindwa sani nyalo leko ngima maber masomo kelo. Chenro mar Ondoa Kaunda ok en aina chenro mar gedo. En tudruok gi lokruok manyalo bedo ka jotelo ochiko itgi kendo otimo dwach jopiny, ka jopiny omiteko kendo ka weche somo oket mbele. Nyithindwa matindo sani koro nyalo somo kuonde maler kendo machopo ratichgi mar somo kama ber. Ma en singo ma ochopo kare. Higa manyien gimaluwe wadwe ni kowadloro tam na mokwongo ni to wachop classrooms 500 mwagero e tamwani 500. Tiene ni samoro kwa bigede school ka school lakini wachop classrooms 500. Kwa chak waduoge tamwa manyien wachak watim 500 giwiye. Tiene ni school ka school bro bedo maonge gi manigi classrooms 2 at least gicho ne nyithindo matin, nyithindwa matin. Aparo ni mane ma wan go geleng. shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco cream bar soap 1 kg, 233 down to 165. Sunlight powder detergent yellow 1 kg, 360 down to 279. The Bar Herbal toothpaste charcoal 140 grams, 400 down to 289. Quick Choice premium tissue 10 pack, 500 down to 399. Dettol soap original 1